Ni jogo dagi ware bwana to mago to jo church. Joma ne gilemo go. Imagine koro dagi ware. No mage ka police. Sa apenji. To no yude go komadho koso. Apana. Apai gi no make nade. Okay, gini timre ne ya. Asa Christian donge. Boy chadhi kwanyo the kibirit. Nari. Kibirite mano kwanyo. Kata the staff. Kaito werigi the staff. Koro kwanyo the kibirit. To dhi otero asa Christian to the nearest police kaka buku wache. Oh, matiende ni nokodwa kata nong'ini enango. Nokodwa nong'ini enango. To dhi otero ka police. Otero ka police. Tere ka gini koro duogo lo case mane momake. Yath otwe ng'acha. Yath otwe to komadhe. Dongo yudi yath e kibri. Oh. To dongo wacho no kaka police sebo dhi oyudo. Yath mosenegi. To police yath mosenegi mapoko negi. Ne poko madhe. Mapoko madhe. Police yako gine ta keno dhi ongiso police wadgi moro to police wadgi moro ba keno thi otimre kode nade. Mana chieng'ne mana odhi omanyo police wadgi moro matiyo godo. Matiyo godo to dhi ongise ni ma yath. Kako bila ni pafariyo winja ni pafariyo bwana winji ni macha kit nyasure ma en kimadhe ni kwani noruwe nade macha ni sasa kia foreign affairs kia Bush giro dunye ye kuro yote George Bush president bwana ituwe yath miwinjo ni neng'ani. Kora apenji yadhe no notimo police mano madhe no nade kwani police adhi omako police wadgi odhi osoiye ni okosoiye ni jama omako gi lwete konya kanye ma police machielo ni realize ni yadhe ni kuro yadhe ni yath marach nyalo miyo police mako police to ne apenji kare pa nyalo mako ga karao bwana timore kama en gima bwana okapim ni story aja miriambo ga gima dwa ni okay kare kata kariambo mano be kawacho nariambo na wuondi mano ba riambo at least dong manta wacho die mano tiriembo mano koro kiriambo koro ne apenji ne adhi ne ni yath ina mane donge ne forensic to ne ni yath mane timo jina ibijo yath mimadho no timo jina de kwani kani madhe tango mane timo rini ibijo. For example, joma no win ilieka gazete mawacho ni chieng' moro ng'ato no madhe kako wendo ne moro. Ko wuoth safari. Kowe safari mondo dhi oyedho metoka. Kaka samoro nyalema ta kora akowi. Kori ko gi bag. Kora ane matingo ni bag. Ng'ama dhi wuotho kinga bag by the way. Dongi kowi. Aya. Koro yao kamano ni bwana yath ma wan go ni watime nade. Wagoe pafadi. Mondi doje bas mondo kuro kata ka bas suoi nyaka kia kure. To ini chewi man wuth gi gimore wi. Bwana donga ngisi ni kaka ne ng'acho dhi kacha ma bas ka kochopo mogo pip ni ji leo wadhi uru. To bwana moting'o bag chaka koting'o cha ene modonje gari wendo do. Ene odhi lao bas modonje bas gi ofwenyo mana kochope stage makocha ni muteje wana mbalu lo Sapenji, kuro kata mana jama malithi wuotho ni nere kaka no explain ne joge ni jama cha. Donge yath motwe. Donge be yath motwe. To kata mana jama dala ke ng'ani en bende. Yath manu otwe kacha moyude kacha. Dong joko duogo modugo manye. En koro dhi konya. En noko make. Koro gi bwana mane gimo miyo jo church go dagi golo pesa bwana mondo dhi owargo ng'acho. Ng'ato nonego kata police go to maraj nonego wach ni jama alikuja na exhibit ku report. Dino we gicha chakacha to dhi ongiso police ni gimoro ni kamoro police odhi ke fingerprint man. Okay. Okomake. Boy no okomake. Yath mutwe. Yath manodhi otwe. Donge bwana mang'anade. To bwana ka yiwinjo mbaka nani. Okay, kara pimo ni mbaka mane donga ngisi ni ya boy moro kwanyo ya kibriti winjo. To yath ni kuro thio ni to the on watching as to the nearest police station. Asa Christian miwinjo. To odhi madhe toke kacha iwinjo. Mapai kakia just imagine. Koro kanye mema miangisi
Mani imagine ni paro na bana boy na moro ndalo moko ne wadhi go wuo. Ni bwana kia kaka jo Yath gi. Kaka mapai ka be ubiro, winje ni kaka mapai ka no biro ni dhi make. To Yath mokwongo mako joka. Winjo. Mapai ka be kare ne madho. Dongi peni to mano Yath ok manyaka. Mano furen. Affairs nya oko. Wichi mag wasunge. Amina. Kane pod en jakeno. Iwinjo. Yath odhi omako joka nya gi polise ka mana do ni koro. Mano ng'ato ok nyal tigombo wuoyo gi Nyasaye, ng'ato pod ok nyal warie. To ke mang'isi ni paro na godo story moro machieng' moro ne wane liel moro. Koro ma boys moko dhi oramarama no siemne gi kamoro gi madhe Yath. Gimadhe Yath ok idwa dwanyore mbele ji. Mano to ber. Nitie jomoko miyudo ka ng'ato ni kata gi yadh vitamin. Okwongo madhe kodioche. Yath moko nitie moko inya madhe mbele ji. Koro kaka nodhi omiye ya. Odhi omiye ya. Omiye gi kibrit. Omera ka koro gidonje bur. Ne giluwo sing'e. Ne gikalo chiel kama. Ne gi ng'ato dhi omako. Girony. Be ng'ato nodhi oting'o ne wadgi sing'eng'e ma. Ng'ato rony. Ng'ato dhi orony. Koro gidhi gimadho Yath. To ka Yath otwegi. Nyaka girony ka gidonjo. Ka giduogo. Koro ka chak ng'acho mako ne wadgi sing'eng'e. Ng'acho ronyo kalo. Omera jogi koro neno mana sing'engni mbele. Ng'acha mako ne gima onge. Koro mako Yath. Bwana joko ng'acha no. Ng'acha rony. Odhi omako ne ng'acha sing'enge nyake embele chide late. Makoro ng'ate ma pastor ma wacho ni yae. Awinjo ni mbaka ma wagono. Wasego kad ndala dek. To dinge nade? Dinge ni agi. Kijana no bende Yath no dhi otwe. Adier. No dhi yuda kamae. Ene mano dhi ochako yanyore gi jolemo ni mondo jolemo we gigi ni jokunyo dwa thum. Ma chief odhi omake. Ni the late nyiche mielo kare nyiche jathum. Koro ni the late nyawa kago wada.